Ya Karamogi Sadek mar otieno intie kama kare kaka pile mondo miyudi weche manyien chenro en mar oimore wantiere kod mathoth moikoni e chenro ni odiochieng' ma kawuono kama bende riwruoge mag kuonde thieth mag ji giwegi koro wacho ni ka en jalno matiyo kod SHA ka ochakore juma manyien chieng' wuok tich ok gibiro gi thuolo mar yudo chenro mag thieth. Bende wantiere kod weche motenore kod chudo mag aheri. Nitie ji mathoth mosedhi rutaya kata kamano pod ok gigolo chudo kata pod ok giyudo chudo margi kowuok kuom piny owacho. Ma bende koro od bura dwaro mondo miyangi ni omenda go ni kanye. Jo bodaboda mapacho ka bende yango ni gibiro dhi e ng'anyo po ni paro moro mar chik obiyo kadhi ma giyango ni biro hinyogi kaachiel kod bende sigana mapile ka pile mano mar gin kanye. Kawuono wago mbaka ewi Oselu Nyalik. Wantiere kod mathoth nyakwaro mga juang kata kamano magi weche ma omiyo pek. We are declaring an indefinite suspension of social health authority services. Kuonde thieth mag ji giwegi e kor gwenge kod miteo gi kanise obuogo kuno tiyo gi okumba mar SHA ne thiedho jotuo kochakore wuok tich kaluwore gi ng'ur ma gin go. Can you tell us, are you part of those consigning our retirees today by sitting on their money? Because you are not doing anything to... Buru wuok tung' mosuo gi migawo mar omenda kuom deko miyo jotije manoserutae piny owacho omenda mag aheri. Pod chunya osiko kuom nyathina nikech nyathina no ne en osiepna pogo kode mbaka. Familia moro pod nigi achiedh nade wi lal mar wuodgi ma jegni 14 mane olalo ngate rongai e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z. Thuolo mar mondo mi twak kod welewa duto mag tudruok kaachiel kod yorewa duto mag tudruok mag mbui imiyo pache weche mopogore opogore mabiro bedo kokelo ni sani e chenro mar oimore. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips. Bed kod we chakruok nyaka giko. Ka wachaw gi weche mag thieth en ni ute thieth mag ji giwegi e kor gwenge kod mago mag kanise osingo weyo chiwo thieth e bwo okumba mar thieth mar SHA kochakore chieng' wuok tich juma mabiro. Jakom mar riwruok mar Gimano Rufa, Laktar Brian Abishenga, lero ni ma en okang' mar sundo piny owacho mondo ochul gope mag ute thieth ma NHIF nigo maromo shillings bilion 30 kendo medo omenda michiwo e bwo jotuo ma ithiedho to dok pacho. Rufa lero ni kata bedo ni gisebedo ka gibede twak kod piny owacho pok otimo moromo mar tieko achiedh nade manuro okumba mar thieth mar SHA kod rieyo chenro duto e bwo okumba ni gima koro rocho thieth e pacho ka. Simfros Okinda lero no mathoth. Malaudo chabich nyaka nekete tim dwe mar 10 higa mokalo. Okumba mar thieth mar SHA pok omako mach. Gope mag okumba machon mar NHIF chenro ma wethweth e kin mamoko koro chien okumba no gima kidek nuro chutho chenro mag thieth kendo keto ngima jotuo kama ng'aw. Ochakore wuok tich mar tarik 24 juma manyien ute thieth duto mag ji giwegi kod mago mag kanise e bwo mabul mar riwruok mar Rufa ok bi thiedho jotuo e bwo okumba mar SHA kaluwore kod gope mag NHIF kod omenda matin ma sirikal chulo ne jotuo mithiedho to dok pacho. On the 20th of February 2025, we are declaring an indefinite suspension of social health authority services due to unpaid arrears, NHIF arrears, and an unworkable outpatient reimbursement model. Kaluwore kod jakom mar Rufa, Laktar Brian Lishenga, kata obedo ni gisebago twak kod sirikal ewi gope mag NHIF, onge olemo mosenyaa ka koro sani chenro mag ochung'. Even if they were to pay us 100% of SHA claims, it is not possible because SHA claims are paying for SHA debts. Today, a nurse in the hospital expects to be paid. But if you did not pay them 6 months ago, it doesn't matter how well you pay SHA claims. We must have a complete closure of the issue of NHIF arrears. Lishenga bende lero ni omenda matin ma ichulo gi ne jotuo mithiedho to dok pacho medo mana nuro ute thieth. It is not possible to provide care at 75 shillings, surely. When you are taxing Kenyans at 2.75%, when we know that the average premium is now 900 shillings for the informal sector, how do you explain paying 75 shillings for a diabetic patient, a hypertensive patient? Report mar abiriyo ewi dare NHIF nyaka SHA manogol kod Rufa duweni nyiso ni chenro mathoth mag SHA pod ok oriere gima medo kelo wich bar ne ute thieth. We have noted that 54% of hospitals have not received any payment from SHA
since December 2024. This situation is worse in a level 2 facilities, which are 71% of facilities in Kenya, where 86% of them report that they have not received any payment since the transition began. 83% of hospitals have reported serious difficulties verifying patients' eligibility for SHA because of system glitches. This has resulted in denial of care for patients who are in urgent need of care, especially for outpatient services. Jopuonj kod obila mantiere bwo okumba mar thieth midendo ni MKL bende ok biyudo thieth chakre juma manyien ka MKL iseyo kuom tiyo marach kod ute thieth kendo rem chulogi e thuolo mar higa achiel mokalo. MKL has failed to pay hospitals for the last 1 year. No single hospital has been paid by MKL. MKL has been forcing hospitals to accept arbitrary and unexplained discounts on true claims. We also note that MKL happens to own its own clinics and that it has been favoring these clinics in an uncompetitive and unethical manner. Rufa ni kod ute thieth mayo 400 e pacho kamoting'o kaunti ma Kisumu magintiere kod osuptende 11. Homa Bay gin ute thieth 4, kaunti ma Migori 9, Nairobi 41, Kasia gintiere kod ute thieth 3 e kind ute thieth mamoko. Iwacho ni kama ruedhi ariyo dhawe, lum ema hinyore. Gima jotuo e pacho ka sani koro liero e tol modhero mar tuoro. Penjo en ni, to en ng'awa mabiro reso jo Kenya? Simfros Okinda, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Simfros Okinda. Kapod wantiere weche mag thieth, riwruok mar lakteche KMPDU obogo dhi ng'anyo tarik 18 dwe mar adek. Poni piny owacho nduso batho sach lakteche matimo tiegruok kata intern doctors. Kotel nigi jagoro maduong' mar riwruogno Davji Atela kinde ma ne giromo kod lakteche matimo tiegruok gikwedo wach mane jatend migawo mar thieth Dibora Baraza wacho ni osach lakteche go biro duoko wuok e gana 206 nyaka gana 70. Atela koni ok bidok chien mondo mi piny owacho kik keth winjruok mar CBA mane gibedo godo higa achiel mokalo. Oka union waromo gi interns kawuono, waromo gi dakteche wacho ni ka gitemo ni gimulo mshahara mar daktari mora mora to mano nyiso ni gidwaro mondo wadhi wagany. Koro wacho ni dakika 18 dwe mar adek wachako demonstrations e bara ndara. Bang' kanyo ka ok giwinjo wach to wadhi bedo gi ng'anyo mar dakteche te Kenya mangima. Ng'eny ng'anyo ni thothne kaka waseneno en sirkal maluonge. To sama ja sirkal onyisi ni dhi ng'anyo ka era moino ok dhi. Koro wan wacho ni kik gitem ni gimulo osara mar dakteche. Mano mokwongo. Mar ariyo sirkal ni sirkal ma gimoro moro ok ti. Kata wach mag social health authority ma NHF osetiyo higni 60 ma koro ok ti. Wach mar interns osedhi maber higni gi te koro sani giketho kendo. Pod wantiere weche mag thieth. Riwruoge mopogore mag jochiw thieth koro dwaro mondo od bura owitoko paro manywando kendo duoko piny riwruoge mopogore mag jolony e sekta mar thieth e pacho ka. Kotelne kod riwruok mar kuko jolony golero ni onge omenda mora mora magiyudo kowuok kuom piny owacho tayo chenro maggi kendo ketho moko kuom gibiro duoko chien okenge mosego e sekta no. Riwruoge go bende oseyo Director General mar thieth e pacho ka Patrick Amoth magiwacho ni kata obedo ni kod ting' mar tayo chenro mag thieth en emotelo e rocho sekta no. Today, together we have resolved as follows, that the ministry and the parliament must drop the issue of declassification, defunding and merger with immediate effect and in totality. And if they do not do this within the next 14 days, then all of us shall issue a strike notice and proceed on strike. These regulatory bodies are protecting the professional trainings, professional practice, and the quality of healthcare that each of these professional bodies are giving to wananchi. Whenever it is reformed without our expertise, then it means the quality is going to go down and Kenyans are going to get services that are not standard. The Health Act actually designated the person of the Director General as the highest
technical person in the ministry to advise the country and the president on matters of health. Once he missed direction, that's why we have the quarrel, the noise that we are experiencing in the country. Jatend migawo ma jotich mag piny owacho Justin Muturi wokoko kendo dhi nyime gi makamen kod jatend piny Kenya William Ruto. Kolose od bura Muturi kawuono seo piny owacho kuom chako chenro mag dongruok mathoth bang'e to ok otieki. Muturi mane twak e nyim komiti mar od bura mochung' ne jotich oyango ni jotich mane tiyo e bwo bad migepe mag piny owacho mane oketh oko ok dhi riembe tich. Kolero ni ibiro migi tiegruok manyien kendo terogi e bede migepe mamoko mag piny owacho. I don't know whether there's something wrong with our psyche as a country. Because the chairman, I'm saying this because I've traveled around this country. And there's something that I know some stored projects which have been there for more than 30 years. I went to a place called Wote in Makueni. You find houses whose construction started more than 30 years ago. They are still stored. If we don't have enough to do all of them, can we finish one? Can we get enough allocation to finish one? So that in the year that follows, you can do the other. Even if there were to arise need for retrenchment, appropriate compensatory processes would have to be thought out. Kapodwa ntiere weche mag od bura. Jod bura wuok tung' mosuo kod migawo mar omenda kuom deko miyo jotich machon mag piny owacho omenda magi mag rutaya, mag omenda mag aheri. Jokanyo mag komiti mar omenda wacho ni bad migepe mag piny owacho kod kuonde tiegruok mamalo ni gowi maromo shillings bilion 54 mag jotich magi machon. Jad bura ma Karachuonyo Adipo Kuome dwaro ni piny owacho bed kamiyo jotich machon omenda matin motelo ne miyo gi omenda mag aheri. Chris Owino nigi ler. E nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag omenda, migawo mar omenda oyudore kinda kur gasumbi ewi deko mar omenda mag aheri ne jotich machon mag sirikal. Jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome oseo migawo mar omenda kuom bete omenda mag aheri mag jotich machon mag sirikal, ikindi ma jotich machon mag sirikal to gwonyore gi pado ikindi mathoth bang' dhi e rutaya. If you are a pensioner and you are born with no income, and somebody is sitting with your money, consigning you to the last moments of your life, people just take it easy, and Treasury doesn't really bother. Can you tell us, are you part of those consigning our retirees to death by sitting on their money? Because you are not doing anything to those who are sitting on this money. And are we really certain that, again, people when they retire, they will be able to, when you retire this month, you're able to get your pension the following month? Can you assure this committee? Adipo Kuome kod jokanyo mamoko mag komiti mar omenda dwaro mondo jotich machon mag sirikal obed kayudo omenda matin kapod iloso omenda magi mag aheri. E duoko margi, migawo mar omenda olano ne gigolo bilion 7 odiochieng' manyoro mar chulo jotich margi machon omenda mar aheri madwe ka dwe. Currently, we don't have any arrears on the monthly, and that's why we are saying somebody will be transiting from one payroll to another one. The payroll of pension, we are up to date. The arrears are actually on their monthly payment. Jakom komiti mar omenda Kuria Kimani oyango ni bad migepe mag sirikal kuonde tiegruok mamalo kod sirikal mag counties nigi gowi mag aheri mag jotich magi machon maromo bilion 54. The local authorities pension trusts, this is on county government, 8.8 billion shillings. University of Nairobi pension scheme of 2007, 8.3 billion shillings. Local authorities provident fund, 6.8 billion. Moi Teaching and Referral Hospital, 4.7 million. Zoya Sugar, 329 million. Mumias Sugar, 306 million. Moi University, 287 million. National Water Conservation Pipeline, 237 million. South Nyanza Sugar Company, 227 million. Mumias Sugar, 179. Chemelil Sugar, 131 million. Rongo University, 78 million. E duoko margi, migawo mar omenda oyango ni gisechuogo aput moyiedhe madhi neno ni gope duto mag aheri mag jotich machon mag sirikal otiek chulo e wang' sa. TS National Treasury established
a multi-agency task force to look at the pension arrears that is owed by various county government and various institutions. The task force is still in progress, and we will be presenting our report that gives the arrears post-devolution and pre-devolution. E komachielo, jo od bura okwedo chenro moro amora mar duoko piny omenda mar NGCDF bang' Kuria Kimani wacho ni migawo mar omenda oduoko piny pok mar omenda mar NGCDF gi atamalo 50. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jagoro maduong' ma Jubilee Jeremiah Kioni koro seyo piny owacho ma Kenya Kwanza kuom nyiso kido marach e nyim pinje mamoko. Ino lero ni ajenda ma orochore ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo katiyogo e tudruok kod pinje mamoko, obalo kod ratiro kendo nyalo luto Kenya e bugo marach. Ewi mano dwaro mondo piny owacho lok tanga kendo we donjore kod pinje mamoko e tok dwaro magi. If you are talking of a foreign policy that guides you to host M13 in the country, and they form an opposition to the government in DRC. If you are talking of having these guys of RSF in the country, and they are forming themselves to go and do some other funny things in their own country, then our foreign policy is completely warped. And it is an embarrassment knowing the kind of brains we have that have guided us in the past in terms of foreign policy that gave us a lot of respect internationally. We were respected and feared as a country that knew what we wanted to do, where we wanted to go, and how. As it is today, if you ask any person sitting for an exam to write about the Kenyan foreign policy, ataaguka ama apite. Sababu hiyo ni mategemeo tu ya mwenye kumark karatasi. There is none. Wach mar liteni jotelo jolony e sekta mar somo wede kod osiepe no yore alam ne ringre mosenindo ngire Bethel Ogot mane obagi e kanisa mar All Saints Cathedral e boma ma Nairobi. Ngire Ogot opar kaka jalno manomako matek weche mag somo kendo telo e chenro mag chuogo mbalariany modhuro e pacho ka. Familia mare opuoe kaka wuoro mane okawo ting' mar rito familia gi hera kod ng'uono. Lidio Keo nigi lero. Ne en nyasi mar lam mane obagi e kanisa ma All Saints Cathedral e boma ma Nairobi. Ne ringre mosenindo Profesa Bethuel Alan Ogot manyocha owito ngimane ka jahigni 95. Familia mare opare kaka wuoro mane okawo ting' marito nyithinde kendo neno ni giyudo somo e yo makare. Kata wuode ma samoro ne nyal ne kamano ma otamo wang'e. Olero ni wuon mare ne ok ojwang'e kata obedo ni ne en nyathi matama kendo nolali e kong'o kod tiyo gi yedhe mamero ji ka sani olokore kendo okonyo oganda man kod midhiero ma kamano. And when I landed in rehab in 14 days, I learned what my parents had spent millions. And I decided when I leave, I am going to help others. My father funded my organization for the last 25 years since I left rehab. This t-shirt is saying thank you to my father. His biggest accomplishment was he was a very successful father. All of us knew that we were expected to be educated. The first question he asked me after 1 year, he said, I've seen you here for 1 year. Why aren't you a full professor yet? And that became a permanent challenge. Every couple of years he would keep reminding me. And that's the kind of pleasant pressure, let me say, that my dad was. Professor Ogot opar kaka jalno mane ochiwore somo rieko e sekta mar somo kendo notelo e chenro mag chuogo mbalariany modhuro e pacho kae. Chon presidents emane bedo ka chancellors of universities. To Kibaki noloko system moyiero Ogot mobedo the first chancellor ma Moi University. Dierego kawa manyo pend chik mar Kenya, Professor Ogot ne en achiel kuom jogo mane pimo wach gi jowa mane ndiko pend chik. Kendo en manen kaka consultant mar Tom Mboya. Nen ga rare demeanor of humility and ordinary, down to earth, yet with a huge reputation. Ngato nyalo ga bedo professor, nyalo bedo japuonj. To tiyo gino
en kaka tich moramora momiye msara. Ok oketie chunye ni ma e gima adwa timo. Ndalo moko kana aseyudo masters ka duogo Maseno to kona ni Christine Ombaka. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Jotelo mag siasa manoyure nyasi no opoyo got kaka jalno manomiyo Kenya nying maber. Kata kamano moko osekitelo masani kagiwacho ni sirikal okosemiyo Kenya nying maber. Kamoko to dok ne sirikal. Can we say the same today about our foreign policy, when in fact we have lost our prime position as the one country where people can run to because of our policy of non-alignment? Kalonzo Musyoka is out of order. Mondo tigi forum mar iko Professor Ogot mondo hit guard the president. Igima wan wang'eyo ni notimore to beno se campaign ni Amina Mohamed modhi kamoro mana motiyo gi pesa mang'eny mag state to neka Amina Mohamed okoyudo komno. How unfortunate would you celebrate for the loss of a country? It was not about Luos, it was not about Kambas, it's not about Taitas, it's about the Republic of Kenya. Adier to ni nyaka wanonre yo matut, nyaka wabed ni mondo wawinjre ni kapo ni donje dhap jomoko mahinyo ahinya to kara wawe donje. Seche moko inyalo donje dhaw kaka jathek to ihinyri. E kinde gi mapogruok e kind oganda osenene pacho ka ahinya to mago mikelo kod wechego mag siasa. Profesa Bethuel Alan Ogot opar kaka jalno mane nyayo achiel mar oganda kendo yalo injili mar neno ni oganda nenda kaka joka ng'ato kinde ka kinde. Nindgi kwe Profesa Bethuel Alan Ogot. Lydia Okeo, Ramogi TV, All Saints Cathedral, Nairobi. Kwa Ramogi tokido report ma Lydia Okeo akawiyo matin kikidhi mabor wadugo kod mathoth e chenro mar Oimore. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medalia pesa? Leta tenje ni kushopile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man giteko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo. Manera Mugi TV. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Chenro en mar Oimore. Anyuola moro e gwenge ma Ongata Rongai County ma Kajiado koro manyo nyathigi ma jegni 14 Samuel Odhiambo manolal e kinde ng'anyo mar rowere mag Gen Z e gwengego. Min mare wacho ni bedo ni ok ong'eyo chal mar nyathine osemiye chandruok ahinya kendo hero ne en mana yude mondo mi obed kod kwe. Jafwambo marwa Efi Nyakidi nigi mathoth ewi sigana ni. E boma ma Ongata Rongai County ma Kajiado. Waromo gi Masi Atieno min Samuel Odhiambo.
Samuel majahigni 14 nolale kinde ng'anyo mar rawere mag Gen Z e gwengego, kama bende nyathi machielo Kennedy Onyango ma bende ne osiepne nowite ngimane tok kanochiele gi magina. Tok ng'anyono, chal mar Samuel pok ong'ere. Diere maandamano mar Gen Z, sami nyathi nawuok kadhi tich gokinyi kama kawaida. Kanoromo saboro, osiepna nogona simu kopenja ni nyithindo dhi nade. Nang'ise ni nyithindo par ni safe nikech ok ginyal wuok ei plot kacha. Dakika matin naneno osiep Sami manotho manogo bunde kikalo go kitero Saitoti. To gikalo kane gisekalo to chunya pod ne ok obuok, nang'e ni Sami na trust Sami, no kang'e ni Sami nyalo wuok e ot. Kana duogo ot saa 5 otieno, nayudo ka Sami oweyo jowadgi noonge. Ayudo nyithindo 3 ka ni ot kendgi gininde dier ot kanyo. Namanyo Sami saka nanyalo kuonde manaparo, lakini ne ok ayude. Nanindo lakini ok anindo gi kue. Rem mar nyathi iwacho ni mana janyuol ema nyalo ng'eyo. Gilit kod kuyo maneno e lenda wang'e, min Samuel lero kaka bedo ni ok ong'eyo chal mar wuode osemiye pek e chunye. Wach lal Sami osebedo ka dhi gi chunya, osebedo ka gombo neno nyathina lakini otama. Chuok mar lwedo nikech ndalo mane Sami olal. Nauso gimoro amora, onge gimoro amora man gi lweta. Nauso gimoro amora mane an godo, nyaka everything nauso gimoro amora, nauso te. Chal makama owacho ni nosekelo ne dang'ne mar paro, kendo mana kuom chuny mang'won mar osiepne noyudo kar dak kod nyithine mamoko 3. Osiepna moro nitie mosechung' koda are lal Sami no. Osiepna nosechung' koda ndalogo. Nonyisa ni kik itho e ot nikech nabedo e ot makra depression inyalo nega, to nonyisa ni kik itho e ot, kawo nyithindo mondo ibi oda. Wakati aliuza kila kitu, sasa ana namna, huyo mama kamfukuza, ikapata kama nishaingia sasa hapa. Sawa, wakati alimfukuza mimi nikamwambia wewe kuja, hata kama nitakuwa nitandikia mabrangeti utalala na watoto wako, lakini bora wapate kitu ya kukula na mali pa kuishi. Masiolero kaka ne en gi winjruok makare kod Samuel, kendo ne gin thuolo mar loso maonge ohinga mora. Lakini pod chunya osiko kuom nyathina nikech nyathina no ne en osiepna. Wago kode mbaka, wapimo kode wach, kata ka waonge gima wachamo to anyalo ng'ise ni ba anan mana gi siling 50. Ng'ise ni mam sijali, no condition is permanent, later you 50 bobo how siling 50 odhi nyiewo chiemo to biro ng'eyo kaka otedo gi jowadgi to gichamo. Koro aonge kod kue, agombo ni mondo ane nyathina. Dwache maduong' en yudo nyathine mar ng'eyo chal mare mondo mi chunye okwe. Kuoyo kamoro amora ma Sami nitiere kopo no nyalo winja. Sami gochna namba 9 mana macha. Kata ng'ama in gono no ogoli mondo anenie kata nyadichiel nikech chunya tang'eyo ni ok itho. I believe ni pod ingima. Efinya Kidi, Ramogi TV. En wach ma lit ahinya. Wabro were gi mago en ni riwruok mar lakteche KMPDU wuok mager gi piny owacho kaunti ma Kisumu kuom chiwo chik mar kumo ndiko jotije manyien kod medo gi lemo. Piny owacho kaunti no nyocha ochiwo chikno tarik 18 dweni. Isaac Okech ni kod mathoth. E ote manyocha ochiw e yor andika gi jagoro mar kaunti ma Kisumu Esbon Ongo tarik 18 dweni, sirkal mar kaunti ma Kisumu olando chungo chenro mag ndiko jotich manyien kod chenro mag medo lemo kata chwalo jotich e ngas mamalo. Mago jotije ma ondikie yo makojolo kata mago ma ondikie yo maongirore. Barua no yango ni chik makamano ibiro keti e tim nyaka chop serikal emaloke kokalo e lendo. Mak mana ni barua onogo okolero ni to en migao mane maomi kum mar ndiko jotich manyien. Okang' makamano komoro riwruok mar lakteche KMPDU bade manyanza makoro golo ng'ur mare. E barua ma ondiko ne gavana mar kaunti ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o, jakom KMPDU bade manyanza Laktar Onyango Ndong'a ka oywak ni okang' makamano dhi hinyo ngima jogo manie sekta mar thieth, ahinya to kaluwore gi midhiero ma okwako sekta no, kaka okang' mar aguch kony mar Amerika USAID chungo chenro maggi. Higni mar serikal medo lakteche lemo kuom higni 7 mosekalo e kind midhiero mamoko. Dwaro mar KMPDU en mondo serikal ma Kisumu owit oko kum ma oketno kendo chiw thuolo ne ndiko jochiw thieth kod medo gi lemo kaka owinjore. Keto lai maber mar winjo dino fuok mar kwan jotije kod ndiko e tich mago manyocha ondiki gi USAID. Isaac Okech, Ramogi TV.
Wang'ado na mowuok Kisumu wadhi Migori. Moko kuom MCS ma Migori dwaro mondo piny owacho e kaunti no oketie tim kaka owinjore ripot mar nonro jotich manotim kod piny owacho e kaunti no e higa mar 2022. Gikoni rem kete tim ripodno nyalo miyo jopiny bedo kod to e wi okenge miketo e kaunti no mar jiwo telo makare. Juma Miwaler. E chakruok mar tend gavana ma Migori Cheleko higa mar 2022, piny owacho ma kaunti ma Migori ne otimo nonro mar jotich. Ne nonro mane otimo yango kwan jotich ma Migori ma ondike yono makare, jotije ma Nyawawa, lony ma jotije ma kaunti mantiere godo kod kuondego mag tiye kaka yo mar bedo chenrogo mag piny owacho mar kaunti ma Migori. Dwe mar 11 mar higa mar 2022, lipot mar nonro mar jotich manotimo rogno maong'ere kaka Institute of Human Resource e lo piny owacho mar kaunti ma Migori ne okete yanga e lwet piny owacho mar kaunti ma Migori. Lipodni ne oting'o weche mathoth ma oting'o kwan jotijego ma kojolo malo 600 manosebed ka chamo sare kaunti ma Migori to nonrogi malong'o ok ni nyal yangi. Lipodni bende ne oyango ni kaunti ma Migori ne osebedo ka koro lalo omenda maro $60 higa ka higa mane chulo jotijego ma Nyawawa. Dwe achiel bang' lipodni piny owacho ma kaunti ma Migori bende ne obedo kod kweno mar jotich kendo rango bok chenro mane otim e kind tarik 19 mar dwe mar 12 mar higa 2022 nyaka tarik 6 mar dwe mar 1 mar higa 2023. Duoko mar kweno ne oyango ni jotije malo 90 ne oyudi kod obok mag somo bandia. Penjo maduong' en to bende lipode ariyo gi oseketi e tim kaka owinjore. Public money was used to do the vetting of the issue of ghost workers. Close to 2 weeks, 3 weeks. I rose to this house and asked that can we have the report that was done on matters of ghost workers. Moko kuom MCS ma Migori wane lipodegi pok gineno ka oketie tim e yono mowinjore ka dwaro margi en ni mondo koro piny owacho ma kaunti ma Migori koro ketgi e ler. There was an audit that was carried out by the county executive. That audited report has never been brought in this house. Jagoro mar piny owacho ma kaunti ma Migori Oscar Limo wacho ni lipodegi oseketie tim kaka owinjore kendo nitiere jotije ma kaunti manod kod obok mabandia ma bende ne oseriembie tich. Mokwongo ne wagolo gi oko kuom gimiluongo ni pino. Gin joma nosewuok mosedhi dala ma nafas gigo noselandi ma kuom nafas gigo moko nitie jok mamoko mosedonje. Olima wacho ni MCS wacho ni pok gido lipot ma otende kod kweno ma jotich ema pok okawo okang' mar kwayo lipot ka okalo kuma pis karan mod burano kaka chik dwaro. Unless ni en MCA moko ng'e tije kata ok ong'e kaka onyalo report. En gima ko neno ka nitiere report moro amora monyalo dwaro executive ka chik oyiene mondo mi ochung' malo e bunge kachacha mowach no dwaro report machal kama to modwaro no clerk ndiko na to wamiyogi kaka gidware no. To bende kopogore gi mano duol mandiko ji tich miluongo ni Public Service Board ni chik dwaro ga ni mondo duol no oter report mar jotije te e assembly higa ka igoru. Jagoro ni mar kaunti ma Migori wacho ni moko kuom MCS kaunti ma Migori koro kelo siasa ka olure kod lipodegi. Mama nyalo wacho ni report no chalo gimopandi en ng'ama go siasa matindo tindo. But report no to nitie kendo wa implemente kaka chik dwarore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ng'ado tong' wadonjo Homa Bay, piny owacho kaunti ma Bay kokalo migawo mar thieth osidho chenro mar ndalo 100 mong'ere kaka Rapid Result Initiative matimo limbe kuonde thieth duto 232 manie kaunti no kaka yor medo bero chenro mag thieth ne jopiny e kor gwenge ma Homa Bay. Chenro mar gero ute thieth kochakore gi kor gwenge kata dispensary nyaka ute thieth mag sub counties bende geto neno ni gilose moko kuom midhiero ma ute thieth go osebedo ka kadhoe. Gavana mar kaunti no Gladys Wanga mano chako yanga chenro no e Tom Mboya level 4 e chula mar Usinga okoni giseketo kweth moting'o apisas e migawo mar thieth makolore ute mag thieth mar ng'iyo gigo madhi nyime e kuonde thieth go. Koro mgwajowang' wachopo e kinde mago mag goyo mbaka man kaka juma ka juma okelo ni chenro mar gin kanye. Kawuono
wamenyo ni jasiasa machon iluongo ni Oselu Nyalik. Oselu ne tiyo e piny owacho ma Kenyatta kaka jalup jatend migao, kendo bende ne en jaod bura ma Winam e kindeno. Jata chenro ni kaka pile Walter Nyambago ndolo mbaka kod anyuola mare, kendo miyo wa chuny mbaka. Oselu Nyalik, achiel kuom jasiasa manene kod mialuora ma Kisumu kod Nyanza, kendo kopogore kod bedo jaod bura ma Winam. Oselu ne obedo jalup jatend migao mar Labour e piny owacho mar jaduong' Kenyatta kanyakla kod Moi. E gwenge mag Boe kar chung' od bura ma Kisumu East e kaunti ma Kisumu, wanie dala jadolo Chieng' Oselu ma en wuod Oselu Nyalik, ka omiyo mbaka mar wuon mare ka penjo mokwongo en kaka jasiasa Nyalik nosomo. Koa Yala to dhi Kisii, kendo be odhi Mang'. Kiano dhi Uganda Makerere, mana be nasewinjo. Okine ka joma chon nyithindo ne kwayo, wuon gi ne ok dwa nodhi osom, joma jodongo. Wuon gi ne ng'ama be ne nigi jam chiaye mang'eny, to nohero somo. Koro iwacho ni jaduong' no okwalo dho wuon gi modhi ouse manosomogo. To ochako tije kure? Maize Produce Board Maseno tie higni moko mogwarore. Nyalik ne ape oleng'ore kendo ndiki kaka karan mar East Africa Army Education Corps e kinde lweny mar ariyo kata during World War II. E higa mar 1956, Oselu Nyalik ne oyudo lemo mar bedo karan mar The African District Council kata kansila mar boma. Kaluwore kod mbi mare kod kaka ne koro siasa mare chalo, to kendo medo Nyalik ne ng'at ma nyaka koro ne rangi kod wenge ariyo. Koa kanyo to biro tiyo municipal council ndalo mane wasunge nitie. Mano bedo market master. Ng'ama joma ne bedo telo machalo kamago ne gi joma nodhial. Kata kamano, Awayo ne oduogo jogore gi lak e kind Oselu Nyalik to kod jorochere mane tayo Kisumu. Ma ne omiyo mako osiep kod Jaramogi Oginga Odinga, kendo osiep ne medo metni. E kendo ma ne omiye miyung'o mar manyo kom mar Winam constituency. Bang' kane Otieno Yo ne owito ngimane masira mar apaya. Ujumbe mokwongo mar Winam iluongo ni Otieno Yo, to nokobudho en mano nego bedi, to nikop iwacho ni nong'iyo gi jaduong' Oginga Odinga ndalo machon. Kato jaduong' Odinga nong'ise ni nitie Otieno Yo, nitie skul miluongo ni Otieno Yo secondary. Jaduong' ong'ise ni wen Otieno Yo mondo ibi kawo bang'e. Koro Otieno Yo odhi to kobudho, oyudo ajali mohinyore motho. Koro bang' Otieno Yo to owe tich emobedo mochigine mo ochung' Winam constituency. Aparo ne omiye Nyalodia. Ere lach mar kar chung' od bura ma Winam e kinde no? Part of Kisumu Central, Kisumu East maduong'ni, ne Nyando, Kobura, Kabonyo, Miwani kine part of Moroni. Loch mare ne omedo chiwo thuolo mar chopo yudo konye e dalane ka ji owuok kuonde to ma nodhi ataro kod Jaramogi Oginga Odinga ni mar osiep mare ne koro chako minni kendo yudo osiep kowuok kuom Tom Mboya. Ndalo cha ne South Nyanza to ne koni Central Nyanza ji ne biro mang'eny nikop ne en jumbe mane ok omako mana Kisumu kane gin gi Mboya ne gi siasa gi Mboya kanyachiel. Okelo gima ni wapog piny mondo Kisumu obedi, South Nyanza betin nade bedi kocha, Siaya bende mondo obedi, koro Central Nyanza mondo koro obedi gi Kisumu gi Siaya. E kinde kod sirikal ne chalo nade? Ndalo no Luo Nyanza ne duto no ng'enygi nobalo gi sirikal, to en kapok Mbuya onindo ne gin gi Mbuya. Onyaparo chieng' achiel ka jaduong' odhi Seme, nokele dala ka gi polis ni kop
ne ok en kod sirikal. Koro joma ni sirikal ka ok nawach ni ne en ng'ane kata ng'ane manopango. Joma ne ok ni kod sirikal ka ne chalo joma nopango mondo ohinye. Ma iwacho ni ne driver mane en gono ne ja Kisumu ne manofufini kode ka gari moro biro, gari mane temo notuomgi to odhi kode ma gichopo town ma gidhi nyaka ka polis ma polis ogine. Koro ndalogo anyalo paro ne nitiere youth wingers mane rito jaduong', mamoko kuomgi obedo joma dongo bang'e, ne meyo gi deponge manobedo meya Kisumu, ne en ng'ato kaka manobedo chief Onunga, en ne KANU, ndalo nitie KANU, KPU, Kenya's People's Union, mane otelne gi Jaramogi. Koro joluo duto mang'eny noringo dok tem nochung' gi Mbuya. Okoni osiepe mag wuon mare moting'o Tom Mboya bang' kane osenindo nowe kod chuny lit. Wajo noyunge kabisa. Japaro ne an nowatindo to ne wan e dala jaduong' noywak kabisa. Jaduong' noywak kabisa noyunge. Ne ok en gima bene ni Mbuya ne osiepe ne lime kata dala ka. Anyapano Mbuya ne biro, ne en gi gari moro machalo puk, ani iluonge Citron. Gari ma odonjo piny to uting'ore malo. Bishop ekonowa kaka wuon mare ne ohero KANU kendo kata tudruok mare kod josiasa mamoko kaka Jobomino ne nitiere motegno kalore kod bedo jakom mar chama mar KANU. En nowacho ni en ja-KANU, otho e KANU. To kinde ka Moi bende ne nie KANU, ok kaka ng'ato nindo 78 to Moi okawo telo. Ng'eni noyudo kapod ne en sirikal. Koro gidhi nyime gi Moi nyaka owe siasa. Ne en jakom mar KANU Kisumu district chakre 64 nyaka ndalo ma Mlolongo biro. En Gomino, Ojwang' Kobudo, machalo kwana Dolo Ayagini, the late Robert Uko. I don't know gima noketho gi jaduong'. Koro yudo ka ne gikelo Mlolongo. Mlolongo aparo akageni ni ineno Mlolongo. Nadhi e moko. Iyudo ni laini matin, iwacho ni mane motimo nade. Emokalo. Ichuno goji. Kata igoji to joringo kanyo. Koro ndalo nodwa iwuko gi mano tergi iye. Eto nokotere iye. Ng'ato kaka Kombudo, jikaka Omino, the late, Onyango Omidi kagini, jogo ne odwa teri iye. Nyalik bende ne otiyo kaka jalup jatend migawo mar Leba piny owacho mar Mzee Jomo Kenyatta kanyakla kod mar Daniel Arap Moi. Otiyo gi the late President Moi Martin, obedo chairman mar Mombasa Commission. Kendo aparo the late Moi odugo yiere kendo Kisumu ka obedo chairman mar Kisumu Commission. To ginang'o ma inyal pare godo ni ne otimo? Kaka gimiluongo ni Luo East Africa, Luo Thrift, mane jo East Africa romo, solo pesa, development mapo East Africa. Negitime kanyakla gi the late Jaramogi. Kimoro kaka Riat Ramogi Institute, they were involved. Jaramogi was very much involved. Anya paro jaduong' bende ne involved. To bende ne en kod osiepe motegno. Achiel kuom gima ng'at manogeno ahinya mang'eny manang'eyo en kaka Tom Mboya. Kendo ne gigenore be namba ariyo ne gigenore gi the late Moi. Moi ne gigenorego. Kenyatta bende achiel kuom jok mane jaduong' ogeno kabisa. To Luo Nyanza ka ne gigenore gi Mboya. Achieng' ne kanyalo paro. Kopogore kod siasa, nene en wuoro machalo nade. Sama nonindo to nindo ka osebedo gi mon abre. Koro anya paro kane pod watindo gima ne tiyo gini no nyithindo ma yawuoyi no wadhi wabedo kode e duol. Kanyo wachiemo kode kanyachiel. Samoro kata kodhi yo miwani koni.
to jadung nyakang no ting no ngad no niang tinge to e but mar gari e gi poko mo gine no era ni kubiro to no dwani mondo bed gi nyithinde. Wuode paro kaka ne ogwedho keny mare. Gino mamin ode mama Peres Anyango pod omake chunye. Wan noherowa kabisa ka wabiro to luonga ni mara imiya gift, seche moko wadhi to nyiso dawa ni nyako makna gweno. Kiyudo ng'ato kata yudo nyako kata nyako yudo ng'ato to nyaki kel. Anyalo paro ka chieng' mayudo jaoda ni mapod en nyako tang'ise to Jacob jaoda ne nas notiyo town. Ong'isa ni warom kode town. Koro waromo Kisumu Hotel magani Maseno University Hotel cha. Koro kwaromo kanyo be ong'iyo nwa soda. Koro nono onone nini nyakanye tia kanye kia to koseyudo gima nok dwar ni ikend kata yudo ng'ato ma watni to bedo wuod jatend migao ne chalo kode nade. Ji nokawo ni wan wakama nitie gi teko gi mwandu. Waromo kode to nowuoyo koda mang'eny konyisa ni kik ibi gi nyingi jaduong', in ibi ka an mi accept gi position mara. Kata kamano onge sikunde kod yore mochake nyinge. Sikunde kaka Otieno Yo Secondary School, Obuolo Secondary School, Miwani Secondary School, sikunde anamba in Kabonyo, in Kajulu, kata Kisumu ka itie mane jaduong' emano initiate. Monego be ni mi paro ni obe mi ikete nyinge. Onge gima seneno maluong no Selu Nyalik. Nyakwara Mogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Agero ni sigana ni onyong'i makare. Jata chenro mari kuom thuolo duto ne en Walter Nyambaga, wuod Koweru. Thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Mano kori budho godong' mar gi Joseph Kale, kod mon mabeyo. Adonje weche mago mag ohala kata sirkal kaunti ma Bay kokale migao mathieth osechiwo chenro ma andalach 100 mong'ere kaka Rapid Result Initiative matimo limbe kuonde thieth duto 232 manie kaunti no kaka yor medo bero chenro mag thieth ne jopiny e kor gwenge ma Homa Bay. Chenro mag thieth ochakore kor gwenge kata dispensary nyaka ute thieth mag sub counties bende get neno ni giloso ma kuom midhiero ma ute thieth osebedo ka kadhe. Gavana ma kaunti no Gladys Wanga mane ochako yanga chenro no Tomba level 4 hospital e chula mar Usinga koni giseketo kweth ma oting'o apisa sa migao ma thieth ma koro olorore ute thieth mar ng'iyo gigo madhi nyime kuonde thieth go. Achaka yanga gimiluongo ni RRI mar the next 100 days kawuok kabro dhi Kisegi e level 4 mondo wang'i kaka thieth dhi mbele. Jowa mamoko dhi Mbita, jomoko dhi Ogongo. E ndalo 100 mabiro wabro dhi osiptende wa 232 te mondo wang'i gima timore kendo wang'i ni thieth waketo e wang'. Yath nitie, yedhe te minyalo dwar mag nyithindo mag jomadongo. Giseyawo kar ng'iyo wang' kendo machiegni gibro bedo gi jang'i wang'. Giseyawo kar rie leche physiotherapy kendo nitie physiotherapist mosebiro ka gin gi gig loso lak. Tom Mboya kae nikech kod en chula nitie tuoche mopogore opogore ma affect jokae. Ng'eny gi gin tuoche ma wuok kuom ng'ato to dhi kuom ng'ato kata mabedo transmitted infections. Nitie kaka HIV AIDS ma bende nitie ka, nitie tuoche kaka malaria, nitie tuoche kaka mag kor, nitie nyaka tuoche mag nyithindo kaka mag diep gi mopogore opogore. Koro wan gi clinic kae manyalo handle tuoche gi. Ya kwaro magi wakaw yo matin ka waduogo wabodo gi weche mago mag ohala kik idhi mabor. You
Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake IJssel, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi. Thirsty for more. Riwruok mar bodaboda obuogo dhi ng'anyo e pacho ka gikwedo paro mar chik manyocha ogol gi seneta ma Kakamega Boni Alwale madhi gayo kaka gitiyo. Kotelne kod ker margi Kevin Mubadi gikoni jood bura moro amora biro siro paro mar chik no gibiro romo kode e kinde yiero. Jobodaboda wacho ni chal ka gima masinde mag pimo joriemb bodaboda en mana yo mar nyawo mibadhi e sekta no. We call upon the Parliament to reconsider this ill-conceived bill and instead work with us to develop a legal framework that truly supports the sector. We are going to campaign. Wacha 2027 ifike. We will campaign against you. We will make sure that every MP that will endorse this nonsense, we are going to campaign against them. We will make sure that tunaambia watoto wetu, baba zetu, mama zetu, wateja wetu, they will not vote for you. And we will make sure mmaanguka. Maandamano iko tayari. Saa hii tunagoja tu hiyo bill wajaribu tu hivi kidogo tu hivi kusema tu wanaipitisha. Tutaflock hiyo bunge na wanabodaboda wote, tuta make sure wote yoyote ambaye atajaribu kudhubutu kupitisha hii sheria nyumbani mapema. Hata tutagoja 2027 sisi tuko tayari, na sisi ni serikali namba 3. Tuko na national government, county government na bodaboda government. Joala matindo kata MSMS e kaunti mag Kisumu kawuono yore romo mayudo tiegruok e wi ka ginyalo bero handgi kokalo kuom tiyo gi chike manyalo konyo gi dongo. Romo kamano mane obagi kod duol mochung'ne ohendni matinde pacho ka Micro and Small Enterprise Authority komakore kod jokanyo mamoko geto tudo rowere gi joma mine e sekta no gi chirni kendo miyo gi sir mopogore opogore maginyalo konyogi e bugo handgi. Bende ne gijiwo johala matindo mondo ne ni ondikore kodgi kaka yorno ni onge ja ohala mabiro dong' oko e yudo sir kod tiegruok ma kamago. By formalizing in registration of association, registration of umbrella association, registering their businesses, then they are able to access different government opportunities. One of the things that we've been promoting is access to ACPO, that is access to government procurement opportunities. And then we are also planning to have some forums specifically towards having sector dialogues, and especially for women who are underrepresented or in those male dominated, because one of the components that we are doing under IWBSED is encouraging entrepreneurship culture. Mseo sekonya kumuhala madhioko kumang'iyo chiro ma oko
Asedhi Kampala, asedhi Burundi, Bujumbura, kendo nyocha dhi South Sudan. Giteronwa mwandu wa kendo giduokonwa. Mano gima ber maneno ka Musayo osetimonwa ma onge chandruok moro amora e boda kata kumwa dhi. Puonjruok ma kawuono ni bende ber. Kech miyo wang'e mang'eny e wi ohala kendo biro miyo wanwang' kaka watudore e yore mag ohala. Skunde primar mar 13 mayudore kaunti ma Nandi yudo sir mag tangi mag pi kowuok kuom Shabiki.com. Nyasi nobagi skul nyiri ma Cheptarit kama jokanyo mag Shabiki.com norwaki gi mor ka kore gino ni jopuonjre ok bi kal midhiero mag yudo pi maler. Director mar Shabiki.com Nyakalondo kod lony ma Central Media Services Freda Fune oyango ni gidhi chwalo tangi mag pi e skunde duto ma pacho ka dwaro margi maduong' en ber alwora mar somo ne jopuonjre. When you come, our results will be higher and you will not ask why. You will know it is because we got water and therefore we had more time to study in class. We did not have to run around for water. Giving a girl child water is the greatest gift. It's a blessing. It's great favor. We say thank you very much. And thank you on behalf of all the schools that are going to benefit from the tanks. Today we are not just handing over water tanks, we are investing in the future of our children and therefore our country. At Shabiki.com, we believe success comes with responsibility. Through our Shabiki.com Najami initiative and Clean Water for Schools initiatives, we are committed to giving back. It shows commitment to community development. To Shabiki.com shows commitment, community development, commitment to community development and responsible gambling. Weche mag tuke Mathare United ochodo chuny Police FC dakika mogik mar tugo e kindgi tugo mar lig ma pacho ka.